kadhi weche mag somo, migawo masomo chano gero skunde 3,500 e thuolo mar higni 3 mabiro e kaonti ma Nairobi, kaluwore kod nok mar mwandu mag somo e kaonti no. Kaluwore kod migawo masomo kaonti ma Nairobi nitiere mana kod 31% mag skunde mantiere Nairobi, kata 69% modong' gin mag ji giwegi. Kamano mono jopuonjre ma Nairobi ywak ne weche mag somo kendo yudo puonj e rang'iny mamalo kod yudo somo e yo mayot kaka chik dwaro. Kaka Simfros Okinda leronwa, piny owacho bende koro keto tenge $9 billion mar gero klese 15,000 ne ikruok ne jopuonjre mag grade mar 9 higa manyien. Migawo mar somo golo chenro mar ariya ma sirkal ni godo mar gero skunde, medo klese kod ndiko jopuonj kaka yo mar keto e tim lipot manogol kod aput mar somo manochuo kod jatend piny Kenya. E romo manokelo kanyakla sirkal mamalo, sirkand kaonti ma Nairobi kod jokanyo mamoko, jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu olero ni chenro mar gero skunde manyien biro chakore gi kaonti ma Nairobi mani kod skunde matin kipimo kod kwan jopuonjre mayudore e kaonti no. Almost 70% of our schools, both in primary and secondary in Nairobi, are actually private, and only about 30% of them are public. What does that mean to the people of Nairobi? That means that there is a problem in accessibility, there is a problem in inclusivity, a problem in relevance, and also a problem in quality of education when we come to Nairobi. Because, Your Excellency, Governor, Sirkal chano gero skunde 3,500 e thuolo mar higni 3 mabiro e kaonti ma Nairobi, kanyaka sani omenda maromo $1 billion osechiw ne kuonde chung' od buche 17 mar gero skunde 1,000. Kopogore gi mano bende sirkal oseketo thenge omenda maromo $9 billion ne gero klese mag grade 9 e pacho kama ngima. we have also secured 9 billion, which we will be able to do 15,000 classrooms, such that when we come to grade 9 next year, you will find that we are ready with the grade 9. So we are starting construction in order to make sure that we have enough facilities. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mabende ne nitiere romo no singo mana no ni lope sirkal duto mano yaki gi ji giwegi oduoki ne sirkal mondo tigo de gero skunde mag piny owacho. We are taking it back. Every public piece of property in Nairobi for the people will remain with the people and for our children. We have built stadium. Juzi tumefungua Dandora Stadium, tumefungua Uhuru Complex in Embakasi West. Right now, if you go to City Stadium, contractor is on site. If you go to Woodley, contractor is on site. We want in every constituency a place watoto wakitoka shule wawe na mahali ya kucheza, kufanya homework. Kwa saa zingine nyumba zetu ni ndogo, waziri. Nyumba zetu ni ndogo sana Nairobi. Sakaja bende olero ni chenro mar chiwo chiemo e skunde dhi maber kendo gichano medo kwan sikunde mayudo konyo chenro no. Every day we feed 184,000 children in Nairobi at 5 shillings. Every school day. Nearly every child in Nairobi gets a nutritious hot meal. Kaka yo mar ting'o rang'iny mar somo e pacho ka, sirkal geto gero klese 20,000 higa ka higa, ndiko jopuonj 200,000, neno ni ma ok tin ne skunde 30,000 onyalo somo achiel kachiel e yor mbui e kind chenro mamoko. Simfros Okinda, Ramogi TV.